ulinzi na amani. Jodak Laikipia North okwaa mondo otii machiegni kod jogo mochung'ne arita kwe e gwengego mondo konye kedo gi maundu gi kuo mar dhoka. Koloso Segera Ward e seche mane ochiwo ute 10 mag obila e tesendo obila mangare ngiro, jaod bura ma Laikipia North Sara Korere owacho ni tudruok mar jopiny kod jogo mochung'ne arita e chwalo lipot mag maundu nyalo konyo e duoko piny timbe maundu e gwengego. Komanda mar obila ma kaunti no John Nyoike okwayo jodongo mondo bede e ong'ala manyime e tieko gwandruok ma jogweng' ni godo, to mano nyalo mana timore ka bang' romo makinde ka kinde kata ko bag romo makinde ka kinde. Oganda dhot joma mawuok Laikipia, Isiolo kod Samburu oseyiere mar nyayo twak mabiro konyo e tieko chutha kuo mar dhoka. Kwa pamoja. Kwa hivyo leo tunasema mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Kudumisha utamaduni, umoja na upendo. Hiyo ndio kitu tunataka Kenya. Uhalifu sio kazi ya polisi peke yake. Ni kazi yangu, ni kazi yako, ni kazi ya polisi. Tukishirikiana pamoja tutakomesha uhalifu. Security ni collective responsibility. Msiwaachie polisi peke yake. Msiwaachie mheshimiwa peke yake. Hata nyinyi mko na majukumu kwa upande yenu. At least wakati umekaa mahali fulani, hakikisha kuna kitu moja ambao unafanya ya kuleta amani within this area. Waswahili unasema ya kwamba palipo na wazee hapaharibiki nini? Hapaharibiki jambo. Kaa chini, itaneni, fanya mikutano. Fanya mikutano nyi wenyewe. Msuluhishe shida zenu huko mashinani bila kuleta mambo mingi. Jopith mag rombe modake kar chung'o